nyaka mbui mag TikTok, gin mbui mar Instagram gi Facebook, gin gi challenge mopogore opogore. Ng'ato nyalo biro kata gi challenge moro ma mimik ng'ato in a way ma ok portray maber kata tango picha moro marach mar ng'ani kochopo to en ng'ama nyalo handle stress. Wiye ok en monyalo handle godo stress mapono nyalo biro kalure kod harassment moyudo online. Ng'ani wuok to dhi kawo ngimane oko. Kochak rangini kama gintiere, benen moro mwanya wacho ni digital footprints be wantie gi lony sani kama wantiere piny Kenya kae mag rango digital footprints mag ng'ata matiyo kod mbui e piny Kenya masani minyalo chopne mamake kalure kod miyo ng'ama chielo okawo ngimane oko nikech timbegi maricho e mbui. Kabisa. Erokamano Clio. Nikech wan e digital age kendo it is all the very fast. To cyberbullying harassment osebedo mang'eny kendo thoth ji nitie jok mosewito ngimagi. Kata king'iyo TikTok, king'iyo Facebook, king'iyo Twitter, inongo joma ng'eny osewito ngimagi sana kaluwore gi harassment magiyude e mbui ka. Nikech ibiro yudo ni ng'ato dhi chugo information more about in, muchako riwi nyaka gi family ni, riwi gi ng'ata. To ka in ng'at moro mok nyal handle that kind of stress, tibiro end up nang'oa ni koro ikawo ngimani oko. To setimore. To nikech magi emomiyo chik koro nyaka beda mondo wang'e ni jogo ma harass ji, jogo ma wuone ji marach. Nineno ka diere moko wabunge ne complain, especially wabunge ma mine, ne complain ni ng'ato nosika manyo nembni gi to ornegi videos moko maricho. To ka oseoro ni video to nyisi ni kopo ni okimiya pesa takawo gina tera ng'oa atere mtandao mondo jine. Koro ibro neno ni to guard my reputation mondo mi reputation tilongo nango kita mondo mi ageng kik ji nena e yo moro mopogore. Bro chuni nang'oa ikawo pesa tioro ne ng'ani mondo kiko publish that particular information ma en godo ma seche moko is false. Ineno ng'ato seche moko in kumoro idhi kawo video o rekodi kane in kumoro to video ni nyisi ni bana John koro waseyudo video nicha koro wadwaro 100,000 maka onge titimori nadi. Koro magi harassment ma cyber security act ni misuse ni wuoe such kind of harassment. To penjo ni bentiere digital footprint. Adier Cleophas luasi mar mbui kae kaka wan jok mo jolony e weche mag forensics, timo investigations e weche mag ka ng'ato otiyo gi mbui e yo moro marach. Inyalo trace nikech mokwongo simuni seche matiyo gi this phone en gi IP address mare. This phone ni gimoro milongo ni IMEI. This phone nitiere gimoro kaka computer nitiere gimilongo ni MAC address. Ineno seche mabedo logged in e luasi moro adwa tiyo gi mbui wifi moro ama tiyo gi online data nyaka simbani register. Makopo ni atimo crime moro gi simbani, it will be very easy mondo bedi tracked mayude kuma entiere. Kata bedi na tiyo gi computer na mar timo crime moro, bully ng'ato or timo hacking or access gimoro ma data moro ma very sensitive mano okotimore nade mano okonego bed na access. Nitie digital footprints ma kaka an investigator nyalo timore nade, nyalo luwo matim nonro mayudi ni to en ang'o simuni ne ene area mane, computer ni ne ene area mane, inyalo timruok nade, inyalo fuati mayudi. Koro as much as ni wan gi freedom mar tiyo gi mbui kendo wan gi chik kendo chiko yieno kendo we appreciate ni Kenya ka we are more democratic and kendo wan gi freedom mar expression cha, but kuma ratichi no chopeno mar be ng'ama chielo timore nade chakore. Koro kikwati gi mbui ni yo moro marach kata obro chako blame sirikal ni sirikal chako timore nade abduct ji, sirikal lal gi ng'ato, sirikal mako ji yo moro moko winjore. Wang'e ni to kadwa tiyo gi mbui ni ere yo moro matiyo kode yo moro makare. Inwang'o ka ntiere jomoko ma en kochiew gokinyi odwa yanyo kata jatelo moro kata MP moro moko dwa from morning to evening ena yany kodhi e platform ni to oketa yany kodhi e platform ken WhatsApp ken kanyita ena yany sechete moketo nyaka video. Koro neno such kind of freedom ma wan godo no
osemiyo